pachiko tudore kod masira mane otimore mano e kaunti ma Siaya odiochieng' manyoro nikech adiera iwinjo kanyo kaka Ondieko wacho ni ok ber ka bende wakawo chik e lwetwa kalure ni tok kano setia mach e ot mokwongo ni manyi ji ochiko owito ngimagi jopiny nitiere kod ich wang' koro achich makoro itudo kod nek makamano bende nodhi owang'a ode ng'eni mago bende pod imedo mana midhiero e alwora makono. Obuya erokamano ahinya yiena mos jowinjo magwa gi joneno misawa uru jokanyanam wach ni en wach malit an kaka janyuol gina winjo ko ogoya gi buok yiena achiw kuyo mara kod mar ogandana to kod jogo matelo negi kaunti ma Homa Bay ne jogo kod familia man Siaya Sigomre mowito ngimagi e masira malich machalo kama. Jotwak wetega osewuoyo e yore mang'eny yiena mondo awach kendo paro machielo ka jiwo godo magisewacho. Achiel gima oganda nyaka ng'e ni wach mar law, disputes mag law ownership, land ownership en gima very emotive to kendo gin gik ma gin historical, gin gik manochakore higni machon kata ka Yesu ne pok onyuol wach mar laro law. And da wach ne jowa ni nyaka walan from precedences maricho ma osetimore e wach mar laro law. Onge ng'ama nosenego ng'ato e wach law modhi nono kata itime mana gotieno kata itime mana to chieng' moro nyaka yude kama in bende ka ok bad do gi chik omaki to piny kod kuong mar Nyasaye ma jachwech nyaka chieng' moro chop iri. Ineno sani ka koro wan gi gimiluongo ni double tragedy in the sense ni janyuol gi nyithinde kopogore gi nyithinde ariyo mana winjo ni nitie somo oko otho nyaka nyathi mathin ma jadweche nyathi thuno ma jadweche auchiel en very sad otho ka ng'ama allegedly bedo suspected ni odhi owang'o odni ma oyudu kobe mar petrol e ode de kaponi ni en notimo ma embele asara makoro dhiye and gimotimo ni dak e gweng'no kata machiegni ganyuola ni o affect nyaka nyithinde gi gunde te da kwa mana jotelo nikech dhano en ng'ama seche moko tich ne tek notamo wang' Nyasaye noguro nyaka jawar ka giseneno ka jawar ochiero ng'ato to pod nigi guru Yesu. Dhano ni ema muso kalo godo magineno nam makwar magineno teko Nyasaye to pod gidhi gichweyo nyaka idol gilamo Nyasaye machielo. Dhano ni ema omiyo dhano wadgi noloso bonde nokoloso ne le nikech kit dhano en kido ma otamo wang' ji. Mano ema omiyo dakwe joma sober minded. One, preparedness marwa kaka oganda on nego masiche machalo kama chal nade. Achiel onego bed ni wan gi fire trainings ne communities, onego bed ni skunde te machiegni kodwa, kanisni te kamora mogere kanisa nikech kanisa en public entity kamogere kanisa mora mora onego bed ni tiere fire extinguisher. Onego bed ni every level makama ji odake per square meter mantiere gi population machal kama onego bed ni tiere county governments magwa okete fire extinguishers kata ka gin mana mikao mar jerikan gi minego godo mach nikech kijana mayuak maneno ka wuoyo malitni ni ji tho to neno nochopo kacha chon lakini ochopo chon gimotim onge so dine bed ni nitiere machine kata kwiri manar nego mach manonyalo access kata ka jogo owacho ni jogo tho one after the other meaning ni do kata ka ji ariyo nindo to do osebe kata ng'atadi achiel. Koro ma adwa mana jiwo sirikal mar loch gwenge kod sirikal mar county government kod MCAs matiye county assembly gilos chik e county assemblies maggi mondo county government oyud negi pesa mondo ket mechanisms mar nego mach machiegni gi kama ji odake. Kendo adwa wacho kende the world is sick, the world is hopeless. The mental wellness mar oganda e piny mangima nitie kamarach ogike akire kek da kwa jogo mochung' ne hocho ka waluwe kanisa ofise mag chief, ofise mag dio, ofise mag skunde
mondo mi oket migepe mag hocho noganda nikech chuny ji achiedh nade omako ji. Sama otim hocho ne ji onego bed identified kaka machalo kaka ka. It is evident ni court nosichiwo order. Mowacho ni nitie ng'ama onego bed ni dar. Ng'ani bende en ng'ama ne onego bed ni en ng'ama onego bed ni nitie ei anyuola gi kanyo. Nonego bed ni en gi pek mane e obwongo mare. To wach mar court order no affect machal nade. Be onyalo bedo gi suicidal thoughts. To be onyalo bedo gi ng'at moro manyalo bedo ni en gi paro moro matimo njore. Onego bed ni ng'ama kamano, onego bed ni at community level obedo identified because he could be a victim of equally himself. Because of gik machalo kamagi. Onego bed ni ng'iye tikawe titimone hocho makende. Nitie ng'ama otimone ng'ani hocho to nyise ni hoyo court to dhi marach bate kaka. Mana kaka owadwa Ondiek wacho cha. Gimitim bi dag kate kanisa kaso koro inyalo dhi e doho machielo kipingo verdict mar doho mapinyni. Koro mane contribution.